Ka wadhi kaunti Uasin Gishu eni thoth oganda mosebedo kamanyo tich e boma ma Eldoret gi sani seyo achiel kuom kambi ma osebedo kamayo oganda omenda bura machopo milion bura moseweyo ka familia mathoth nitiere gope kendo moko kuomgi lek magi otore. Kambini magi sani seyo en mano mar Proline Travel Advisors Limited bende osebedo kasingo ne oganda miyo gi tije mabeyo e pinje ma oko kamotingo Canada to kod Sweden. Kata kamano osebedi kimiyo gi oboke mago moko puodhi mabandia to kod singo ma ok chop kare kama ok tielo mokwongo makembe makamagi honore e boma ma Eldoret kalipore mamoko osebedi kaigoyo kathoth kembe gi oserem kauni gi ndaw mag chik kendo miji kum ywak mabende wuok mogik moko kuom jogo yango ni apisas magobila bende osebedo ka dino itgi e ng'ur margi kada bende gisebedo ka gikwayo mondo migiyud ratiro e kinde ma thothgi imayo omenda. Kodok e gwenge mag Nyanza en ni jotelo makanisni